kanyo ka joneno magwa bende chwalo ote mopogore opogore. Kata kamano in kaka Levina bende ikaw thuolo mari mar mondo mi dog dala. Yes, no gerni dala. Tiwinjo kanyo ka janeno amoro kanyo bende wacho weche motudore kod lo. Dala kocha in kaka Chiliel bende intiere kod lo to bende ng'eyo ratiro ma onegi bed godo inyanya to kuom mwandu mane kata wuon par Mario wei godo inyanya to weche go mag lo. Kachako kuom mwandu anonge gima jaoda no weya mwandu maneni go. Kata chiel gima nyalo wacho ni lewni manene go bas emanyalo wacho ni mage mondo manene go kata kom wach ni not even kom fridge gi microwave nikech thoth gik moko na ngamoero kuchadha chama hizo kutia bidii kinyani piny wacho ni kibedo ng'ama tegemea ng'ato do bena tegemea jaoda koro sani kata onge Nairobi ka koro mwandu namba 1 adogole oko an kaka Levina an onge mwandu mane jaoda wena. Mar ariyo awinjo ka giwacho ni mon mulete moko kineno ka ji olokre kodi to kiti bed begini nondri. An nyithi owete jaoda nadak kaka owadgi matino nadago nyamin gi madhi e school ma koro lokore kodani manu kan inteni ni ka pocket money nanyalo kata suku wich nanyalo loso ni yuwie keche nyithindo go ne nyithindo ma minigi noto kapod gitindo kana yudo jaoda ne yudo chok gine kore kante secondary onge ng'ama nitiyo e odgi kanyo en mana jaoda no gi nyaminigi ne tiyo tich mane yudo 1000 no ninyalo timo gang'o Nairobi ka makende ging'e maber wuon gi kane biro kakane in fact wuon gi na yudo ka wuon gi ne tuo na nyalo chiew saa 10:30 okinyi katere hospital be macho ni jaduong' no kanyal blame mak mana ni nitie kaka anyuola be noronde en kaka nyithindo wache kako timo no ka samonyalo gocho na simu nyalo penja ni dhi nadi samoro be pacho timbre nadi olokre koro kiocho weche mag ni to gima nyalo ng'isi ka ng'ato tayari osegole group mar family the following day be kanyo no kan tegi ops be kiwacho wach iteri ng'ama dwa teri ng'ama dwa teri ka family wone moseng'isi in bende seche moko ni yudo seche moko joma ne dhiri mar mondo mi oteri kod moko kuoma seche moko wete gi moko kose in mano kikale an mano kakale gima nang'eyo kana dhi dala kucha nikech dala to nadhiga in fact anadhi dala mang'eny moloyo kata jaoda ne kakalo gato nyaka kala dhi mus baba to gima nagundua family ne ni family ma no ken kanya chiel ni family mari polygamy makata kanyo eneno mane timo lweny ne chalo kakimo do wuoke mane ngiso ni kae nite shida kamoro koro kanyo be nena nagi wangi ni kae ok dala minyalo timbre nade inyalo dake kai tayari family won ok winjre makata ka jaoda no tho gima no buoga ni jo family immediate family mani step brothers and sisters no kong'eyo ni jaoda tho umbe no ter mana ka nyamin babagi waigi not even nyamin babagi dagi nyamin dagi ma odak Butere emano biro Kisumu emano biro kelo yuak dala mangisi kanyo ne teshira nikech ang'eni ka ng'ato to jomuno go beni no jodala mono go beni ng'eyo jodala no golo no ni an wach to mari look na winjo mana kama mamano no ngisi ni teshida kanyo to an bende wach ter okamini tani sani jolony kendo sani ukristo unless no kaja kristo lo weche mag piny kilo weche mag piny weche mag terogo is okay but tero gi no kidwa force gi ngato mondo teri gi yuore most of the time jo ni ngato teri gi yuore no samoro ni gi ayaki idhi to iwe wacho ni weche go mag tero e maseche moko kelo kata medruok e landruok mag kucho mag ayaki ni yuora ni kora dwa moro ji na dwa mondo yuora moro tera to yuora ni no ng'oni di tuo kose tuo no to tuo maka kose makata an Levina dwa we nyithindo kade ka chandra nikech gombo mar dend kora na joga niki mako Kristo Nyasaye maloso ndiga ng'ato dala gimora mora kitero ni Nyasaye kata an kaka ntie ni sana dhi tieko higa achiel ang'e Nyasaye mabiro loso na yo ok dhano kata kadha minyalo mi advice yes nyaka ibed ng'ama onjo advice to in kaka ng'ama nigi chandruok ang'o ma inyalo timo mok nyalo miyo nyithindo gi oduogo timbe nade oduogo chandre